we are going to do a post-mortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice. Duol manono tije obila e pacho ka IPOA koro chako timo nonro e wi tho mar achich moro mar mahundu manokawo ngimane juma mokalo e yor deruok e tesend obila ma Central Kisumu. Kama tunaenda SHA, basi ni lazima zile hela ambao walimu waliweka kwa insurance yao kitita cha bilioni 21 warudishie walimu kwa budget, kwa nini? Kwa pay slip yao ama wa consolidate katika mshahara yao. Riwruok mar NAT bade ma Nam Chumbi medo kwedo chenro mar sirkal mar daro jopuonj kowuok e okumbagi machon nyaka mano mar SHA. Mine manika kawuono kuneno gik magiting'o gin tools mag tich, kendo kadwa winjo kama mama moro wacho ni ana uso manomena ani office mar omena. Mine matiyo e chich rech manyien e boma ma Homa Bay oyudo sir mag mwandu mopogore opogore mar jiwo handgi. Machiegni weche manyien makagi kacha, nyinga Milton Ochieng. Duol manono tije bad migawo mar obila IPOA koro osechako timo nonro e wi tho mar achich moro mar mahundu manokawo ngimane juma mokalo e yor deruok e tesend obila ma Kisumu Central. Kelvin Oduor mong'ere nying mar Oledhi kaka Kevo, obila wacho ni nodere kod tol tich abich mokalo e baf mar karo dang'ech e tesend obila ma Central ma Kisumu. Jatend IPOA alwora ma Nyanza Paul Murkomen owacho no obila mane nitiere tich kanyo osendiko dhogi ka IPOA kaluwore gi nonro madhi nyime. Omedo ni girito lipot mar bero ma bende biro fwenyo gima nokelo tho mar rawerano. And on the morning of Friday, he was found at the bathroom hanging. So immediately we were able to send a rapid response team to the station. The team was able to process the scene, and before moving the body to Jaramogi Oginga Odinga Referral Morgue. The investigations is ongoing, and in due course, we are going to do a post-mortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice. So, as at now, all statements have been taken from the police, and we are looking forward to more, maybe from the relatives. But apparently, from the information we got is that the deceased did not have any identification documents with him. Neither are the relatives known. So, but we are working on it to search for the relatives of that gentleman. Riwruok mar jopuonj bade ma Nam Chumbi sani koro buogo madhi e doho mar kwedo paro mar TSC mar daro jopuonj duto kowuok e okumba mar thieth mar Minet nyaka mano mar SHA. Jagoro mar riwruogno bade ma Pwani Dan Alo owacho ni kokalo e okumba mar thieth mar Minet jopuonj osesolo omenda malo bilion 21 ka gichichno omendago ibiro tiyo godo marach ponono nodargi nyaka SHA. Nowacho ni SHA nyaka sani nigi achiedhnade moko mathoth mapok olosi ka giwacho ni nitie dwaro mar lalruok kapok okawo okang' ma kamano michano kawo dwe manyien. Kwamba kuna utata ya mambo ya SHA na Minet ambao walimu wameona wamepanic sana kulingana tangazo kwamba kifika tarehe 1 Disemba walimu wote watakuwa wamehamishwa kapelekwa wapi? SHA. Kama tunaenda SHA, basi ni lazima zile hela ambao walimu waliweka kwa insurance yao kitita cha bilioni 21 warudishie walimu kwa budget, kwa nini? Kwa pay slip yao ama wa consolidate katika mshahara yao. Rural, urban, private hospitals hawajasikizana na serikali, bado wanadai. Sasa walimu hao 450,000 pamoja na watoto na familia yao karibu 1.8 million watahama mara moja kwenda kwa SHA bila mpangilio. Saa hii kwanza bado kuna matatizo ya watu wa Minet. Kuna masuala ya pre-auth
As I'm speaking, kuna walimu kama 5 sasa wamenipigia asubuhi, bado hajakuwa pre-auth. Kama kiwa Minet iko vile, na sisi tumekubaliana nao muda mrefu, leo tunachukuliwa kiolela, tunawekwa kwa SHA. Sisi kile tunaongea, lazima kwanza tuweke kwa meza, tuzungumze. Hatuwezi kukubali kuchukuliwa kwa SHA bila kuwa na mkataba rasmi. Kama serikali itafika tarehe moja hajaongea na muungano wa walimu NATA, sisi tutawaambia halmashauri kuu wa muungano wa walimu NATA waitishe mgomo mara moja, ama tuende court to stop hiyo. Lakini tunataka meza ya watu kuzungumza. Jokanyo mag bunge la wananchi kaunti ma Migori osiemo jotend ODM masiko puso weche moko manyalo ketho sirikal mar manywanda mong'ere kaka broad based government, kagiwacho ni kaka jokanyo mag bunge la wananchi ok giikore mar bedo kweth makwedo sirikal. Osewe mabende en jatendgi wacho ni mosenindo Raila Odinga noweyo ODM kod oganda luwe sirikal ma manywanda kendo ok giikore mar bedo oko mar sirikal, kagiwacho ni gin gisiro jatend piny William Ruto nyaka higa 2032. Jakomgi Charles Osewe wacho ni kokalo kuom sirikal mar manywanda giseneno ber mathoth kamoting'o chenro mag dongruok mosechwal kaluwo. Ahero ni mondo mi awach ni ka party mar ODM oyie dok e opposition, to party mar ODM odok e opposition. To wan kaka joluo kendo jopiny wadwa wacho ni weuru kiko itwa un wabunge. Kendo wayudo ni kara nitiere paro ma ungo moko ber gi jopiny. Ere kaka sani kokwadwa chako wacho weche moko mag running mate, ni ng'ane dwa bedo vice mar Ruto, ng'ane dwa timo kama. Wadwaro ni wabed very specific ni wan e broad based government, to kanye mane baba nowewa. Kendo kanye mwachungi. Wawacho kawuono gi dwol achiel ni kaponi uloso wach mar opposition, to wan ne baba Raila Amolo Odinga owewa sirikal. Kendo pigania higni mang'eny sana kodwaro ni mondo joluo donje sirikal. To osepigania manyaka koro nindo kowewa kwa donje sirikal. Ka unu dwa dhi opposition, to biro dhi kaka party mar ODM, to kubudhi kaka joluo mantiere Kenya no dhi opposition. Wan wach mar opposition wasane waonge. Nyedo dhiang tachwara dhiang dhi dok gi gimoro mate. Adine waneno ka president sikilimo maendeleo e Nyanza waka. Wan kaka joluo pok waneno maendeleo mane waneno sanigi. Wan kaka mine, wane mwan nolit ka nyithindwa tho e ndara. Wane mwan nolit ka ji tho e ndara koni gi koni. Omiyo ok wabiye ni wan wachak wadok e ndara ni ji dok ni koro okwasa wan wa support Ruto, wan team tutam. Waneno kaka ne ochung kodwa kendo kaka oganda luo kendo kaka jo Kenya. Ni waneno komiyo Raila a very decent send off mapok nwaneno e Kenya ka chakre ne wachak bedo kaka wan joluo. Pok nwaneno ng'atwa manoseik kata ja Kenya moramora manoseik kaka nyo oik Raila Amolo Odinga. An akwayo oganda marwa mar jokanyanam joluo ni wachung'uru gi Ruto kendo kik wawe kaluwore kod gik mosetimonwa, nikech Migori kae nitie stadium masani dhi mbele bathe kae, mano kwa niaba mar Ruto. Sirikal biro chulo gope duto mag jopur kod kembe rego sukari machiegni ni. Mairien kaluwore gi jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe koloso gi jokanyo mag riwruok ma jopur niang' e pacho ka, bod ma sukari kod jochung' ma kembe sukari 4 manoket e lwet ji giwegi. Jatend migawo no nolero ni tieko chulo gope mag jotich en gino momiyo thuolo mokwongo e bwo telo mare. Nowacho ni giseketo chenro kare kaka ibiro chudi, kowacho ni sirikal bende osechako chulo moko kuom gope mag jopur. Kolero bende ni okang' mane gikawo mar keto kembego e lwet ji giwegi en gino madhi konyo chiero sekta mar sukari mosebedo kani mane chonge. Bende Mutahi Kagwe nowacho ni thoth jotich mane tie kemberego niang' ibiro duoki e tich gi kembe masani tayo factories go, ka jogo mosechopo e higni mar rutaya to biro dhi pacho. We are experiencing people who are interfering with the demarcated areas in terms of sugar harvesting. And I know that the sugar board, has given instructions regarding the operationalization and how the sugar mills are going to relate to each other. Importantly, on the issue of weighbridges, only the chief executive of the sugar board can give instructions on those weighbridges.
So let's not have anybody else giving any instructions about these way bridges. Because I hear that there is some confusion regarding who says where it is to be put, then another one comes, it is removed, somebody else comes, another one is put, Tohi, Rudisha hii. Jodak e gweng' ma Nyakongo mantiere Nyamira oriembo familia moro ka gitiayo mach e udi 4 kendo ketho mwandugi kaluwore kod gwandruok manokelo tho mar dichuo moro. Familia mar Peter Okeri Momanyi, minode Florence Mora, osebedo gi gwandruok mapek kod familia mar manosenindo Philip Bosire tok chich wuok ni Bosire norocho ratich nyakwargi higni 4 mokalo. Familia no koro ywago kony tok kanomonjgi mocham puothegi duto te mokethi kaachiel bende gidarogi ka giwuok e gweng'no. Nasumbuka sana kwa sababu vitu yangu vimekatwa, ndizi zimekatwa, miti imekatwa, nyumba zimechomwa yote, nyumba ya mamilioni imeangushwa chini. Sasa nimeshindwa nifanye nini, lakini Salia sasa ndiye ataweza kunisaidia. Sisi hatukuhusika kwa haya maneno kwa sababu kijana alitoka kwa jela. Sisi hatukuhusika chochote na yeye. Lakini sasa wanachoma nyumba yetu, wanasema ati sisi ndio tuliua huyu kijana. Sichui maneno ile ya Bilbo Mbunya kuagwa kwake, mimi sikuchwa. Naenda kwa kanisa, inaitwa kwa kanisa, nyumba kinachomwa, nasindwa na moto na hoka. Sasa hiyo watu wataki mimi na wana yangu nyumbani. Tumekubaliana kuanzia wakati huu tujaribu kuongea na wananchi ili waweze kuhifadhi amani, kwa sababu ndio Philip ambaye alituacha ashaondoka na serikali inafanya chochote kile kinawezekana ili kuweza kuleta wale ambao walihusika na hiyo maneno mbele ya sheria. Kweth mar mine maloko Andreche e chiro manyien manyasani manie dhowath ma Koginga e boma ma Homa Bay oyudo sir mag mwandu mopogore makonyogi e bero chenro magitimo kowuok e aguch omenda mar ngaf. Minego eko ma johala osebedo ka ywago chieng' machamogi e chirono kaluwore ni oketgi kama owe nono ma ok oum, ma bende oserocho chenro magi mag ohala. Jaod bura mar kauntino Dr. Joyce Osogo Bensuda e kinde romo mare gi minego ne okoni siro jo ohala matindo en achiel kuom ajenda 10 ma en godo e bero ngima oganda mamine karowere kaachiel gi jogo man koda ng'ol bende ok oweyo chien. Bende nowacho ni jogo matimo ohand swekra kale ngima matek kendo dwaro nitiere mar mondo mi osirgi. Omena gochonga, alot gi nyanya, giuso nyaka lote ma kienyeji. Yes. Omiyo an ne giyiera gi kura modhuro. To nawacho na achiel kuom gik madhi timo kok ena wach mar represent gi bunge. Tadhi biro mondo aswekra kodgi aswekra. Mine manika kawuono kuneno gik magiting'o gin tools mag tich. Kendo kadwa winjo ka mama moro wacho ni ya, anauso manomena. Ani ofis mar omena. To joweng'o to winjo marach. Kama gintie ja ok ber kodgi. Kacha kop goyogi, chieng' ber rieny kuomgi ka gitimo. Konwa kwayo nya Yesu ni konywa mine ka hinyore. Koka godhiambo koro ka ginyalo bedo gi diu. Gigi dhi konyowa nikech chieng' ne chamowa kama wause wan gi kitendwa. To koro wayudo kaka wadhi uso mokwe. Koro wakwayo mana ni kapo ni mama oyie mako mbuti. Rieri mwalo kacha mondo wuogi minegi. Minegi gin mine motegno. To mana ka limwa mondo ne watek mawango. Minegi opuonjo nyithindo. Minegi opuonjo nyithindo kendo minegi nigi fees, school fees magichulo. Koro gitiyo matek kacha cha. Koro konywa gerwa mondo wachung' malo, wayud kaka wanyalo timore nade, kaka wanyalo loko mondo nyithinde wa odhi sikul.
Ikruok oseketi makare motelo ne tuke makelo kanyakla jotije ma kauntis duto ma pacho ka motise ni Kikoska mibiro bagi e kaunti ma Siaya giko dweni. E twak mare gi jofwambo, jakom mar Kikoska John Ang'awa nowacho ni tuke makamagi chiwo thuolo ne jotije kauntis mopogore opogore sumo paro e wi yore mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny kod sumo kit timbegi ma opogore opogore. Tukego eko ibiro bagi chakre tarik 24 dweni kendo biro kelo welo mahewo gana 10 gino mabiro bero yuto kod ohala e kaunti kojiwo weg magawa mondo oti kod thuoloni mar bero handgi. Kikoska oting'o tuke mag adhula, opira misuyo e kind mamoko. Kamano mwadega wabiro ga ji maromo 10,000. Asan jo Siaya kende welo biro moromo 10,000. Welo moromo 10,000 gi chiemo. Welo moromo 10,000 gi nindo. Welo gi wuotho kwa kacha matendo transport nyaka bede. Welo gi oromo rito maber e yor security. Koro akwayo jo Siaya gi muolo ni girwak welo te moking'iyo ne jakanye to gibed kod otende mang'eny, giyaw otende gi kuonde matamocho lor mondo ochier, giket chiemo mang'eny mopogore opogore. Sama waromo nitie gimiluongo ni cultural exchange. Kech communities giromo kargi ka gin 40 something tribes in Kenya. Koro wanene kaka jo Masai gin, ang'o madwa kok kuom jo Masai, wanene kaka mar jo Coast gin, ang'o madwa kok kuom gi, mondo culture, kech culture gima dynamic ma pod dongo, mondo culture moro kata mar joluo ni obende walose ma kating' mondo watimo machalo ok ber ahinya, to jomoko nigi margi maber, to wabwa mage mane waikonu e weche manyien ma ka gi kacha. Oriti masani, nyinga Milton Ochieng'.